obi o take action to gin onge gima gitimo. Koro wadwa puonjre ni to ang'o ma wanya timo kaka jopiny mondo wabed jok manya konyo serikal e tich ma gitiyo no. Nikech kata ka wawacho wach police, police ok nyal bet kuonde te all the time. Waonge gi enough capacity mar bedo gi polise te kuo every time. Nitie gik ma wanya timo kaka jok modak kamoro achiel through resident association. Nitie gik ma wanya timo kaka jok madwa mondo wabed gi kwe kuonde ma wadake. To gigo nyaka wane kaka wanya timo gi e yo mochanre. Waluongo ni structured way. Koro Jumapil wan gi welo ma waluongo. Wan gi community leaders mobiro mondo wago mbaka. Wan gi jok moa e serikal. Gima duong' moloyo en ni waseneno ka serikal bende sani koro is willing to tiyo gi jopiny. Serikal dwa mondo giwinj gima jopiny wacho, gidwa mondo giwinj kaka jopiny paro ni weche security onego bed ni ginene iriembo. Alafu gidwa bende mondo gine kaka ginya konyo jopiny mondo okonyre e weche mag security. Koro burano wadhi bet gi community leaders, wadhi bet gi jo serikal kotelni gi jo Ministry of Interior, National Administration, kotelni gi PS mar National Security. To bende wadhi bet gi jok moa e police gi jok moa kuonde mopogore opogore. To gima wadhi wacho en ni wang'eyo ni wan gi challenges mag security, mano ji te ong'eyo. Lakini koro solution en ang'o? Wan wanya timo ang'o kaka community leaders? Serikal nya timo ang'o? To jok mopogore nya timo ang'o? Mondo wanywak ni gini, mondo wati kamoro achiel. Trust maonge e kind police gi jopinyno, wadwa mondo wane to wanya timo ang'o mondo trust no obedie, mondo ka nitie weche ma jopiny nya chiwo ni serikal mondo take action, to gichiw maonge luoro moro amora. To ka nitie gima jopiny nya timo e weche mag arita pinygi mondo okony weche mag security, to gitim gi step forward, gitim giluongo ni gibed proactive. Alafu maduong' moloyo en ni different stakeholder security sector one kaka ginya tiyo kamoro achiel mondo gikonyre e weche arita pinygi. Koro chieng'no wadhi winjo gik ma jopiny timo nikech nitie jok ma members mag KARA miluongo ni Resident Association ma already timo.